ng'anyo natimore counties mopogore opogore. Chieng' wuok tich nogono sikunde ooro nyithindo dala. Chieng' wuok tich nogono odhiambo mare TSC go KUPPET koro ochopo winjruok. Samoro ikol ne nyikora mga jwang' mar mondo miyo ng'an na bagni man kanyo. Sharon, gima notimore kanyo ne nitie gima kizungu nyalo luongo ni infidelity. Nikech ng'anyo kaluwore gi katiba mar KUPPET, National Governing Council ema nigi teko mar luongo ng'anyo. Article 22 Part C mar Constitution mar KUPPET kendo wacho ni National Governing Council ema is the only organ manyalo kendo tieko ng'anyo. One, kakorwa owacho one commanders on the ground. Ne okwang'eyo kata ni there is a meeting madhi mbele between Teacher Service Commission to the National Executive Board. Nitie gima dwa ni monda correct Kasharo. It is not proper to wacho ni Akello Misori no chungo ng'anyo. Oyo. Akello Misori ne ok ochungo ng'anyo. Ng'anyo no chungi gi National Executive Board. National Executive Board nyaka shoulder the blame, nyaka gikaw responsibility. Gine mane gidhi a meeting, ne gibete meeting magi sign, they were present. Technically, ne giyie gi resolutions mane owuok from that meeting. Wan kaka KUPPET kane wabago ng'anyo, ne wantie gik mane waluongo ni bare minimums. Bare minimums mane wadwaro ni nyaka bedie some firm commitment ne gidhi timore. One of them en career progression guideline. Of course, wang'eyo ni career progression guideline ok en gima nyalo timre dichiel ni tim. It is a process. Nyaka to ne TSC miwa a very firm commitment ni career progression guideline en gima gidhi review nikech kata court nose wacho ni career progression guideline is illegal. So career progression guideline ema en responsible for the stagnation of teachers. Yudo ka japuonj ni e job group achiel for the last 30 years. Reason momiyo japuonj ok nyal idho ngas, career progression guideline. Mama gima TSC should have come out very firmly and stated. Then it is something that they are going to review immediately. Okay, the process has started. Mane gima jomoko luongo ni promissory note. A promissory note is nothing in a situation ma koro wa call off the strike. There should have been something very, very concrete. Wang'eyo ni serikal ma wadil go en serikal manigi ujanja mang'eny. Emomiyo ne wa insist ni JSS teachers nyaka ndiki on permanent and pensionable basis. The JSS interns. Interns is an arrangement moroma is an abuse in labor practice. To wang'eyo ni serikal ma wadil go sani en serikal ma mjanja kabisa. Onyalo dwaro in future ni mondo ndik jopuonj on casual terms. Mano emomiyo wan kaka jo KUPPET ne wadwaro ni the JSS intern teachers omi permanent and pensionable employment immediately mondo wa keep the government in check. Mano ne okotimore. Then promotion of teachers. And very disappointing, kang'anyo rumo, tinyiso wani TSC owacho ni promotion of teachers en gima bro timore as soon as parliament is going to allocate funds. Why a parliament? We know our parliament the way it behaves. TSC will continue telling us ni parliament poko avail those funds. So technically it means ni promotion go okbiti more. Ni kechkibro medo nyiso we are ready to parliament poko miwa pesa. To wang'eyo parliament, our parliamentarians fight for themselves first before they fight for anybody else. Kuom mano, ng'anyo no rumo, teachers are unhappy, nikech the bare minimums mane wadwaro ok wayudo a firm commitment. But I'm making that correction. National Executive Board in totality nyaka kaw responsibility. Secretary General TJ and Lando, what they have agreed as National Executive Board, kata National Governing Council, kata Annual Delegates Conference. Kiku hang Akello kende, kiku gur Akello msalaba kende. Everybody in the National Executive Board is responsible. To bino kote ndeka namna gimano sam kapoka dhika tamana ira okungu mabena ntire gode studio county ma Nairobi kaindi. Nano kamoko kuom jokanyo mag counties mopogore koro dwaro mar mondo mi tich gi oke tich mago jo National Executive Council mago jo NEC mago mabendo subido katamana katayo. Mano be nyalo timore nikech nitie constitutional procedure mo provide for that. But